marach. To koro kata Kenya Power ni CPA Masiro. Kenya Power be nyocha oro kwayo. Ni gidwa medo tariffs margi gi atamalo 40 mondo jochul pesa mabet dit maloka magichule sani. Nengo mar sitima e gimoro achiel ma ji te ywago. To gito pod gidwa no mede. Ma bro miyo uchumi thirno koso uchumi dhi bedo maber mokalo kanyo. Nikech ngini pesa to dhi bet nikech koro ng'eny ji to tiyo gi sitima. To koro gida medo mondo juoge gi atamalo 40. Pok to yienegi. Lakini mane gima gidwaro. Koro pod wabro dok mane budget. Ing'e nitie yore mang'eny ma sirkal manyogo pesa magilosogo budget kata gichopogo dwachgi mane giloso e budget. To king'iyo yore mang'eny maybe kata kwadok e siasa matin ibiro dichien kacha ni nyisowa ni ok wabro holo kane jok mantie komsa ni koro manyo telo ne giwacho ni ok wabro holo. To niseyo sirkal manitie gi diere no ni ne holo mang'eny ahinya. Tiene diere no nisero mbulu to niwacho nwa gik mwagombo winjo ok gik madieri. Koro gisani koro watimo ang'o waneno adieri. Gima temo wacho ni en ni sirkal temo manyo pesa mondo tim ang'o budget cha ochop kare. To mondo imany pesa mondo budget ochop kare ibro manyo gima ji duto tiyogo. Ida ibro tere mogo mwanyiewo pile, ibro tere kata skari mwanyiewo pile, ibro tere mafuta mwatiyogo pile. Nyie neno chien kacha 2018 ka bende nyage medo giketo 8% more fuel mar value added tax. Gima temo wacho ka en ni mago yore makoro sirkal timrego nadi menyo. To pile pile ka sirkal menyo ok obro dhi ne gima ji ok consume, gima ji ok tigo. Gima ji tiyogo zaidi cha emedhi many tisoyo gimoro kuome. Nikech onge maber kata ka ang'o kete ok inyal stop tiyo kode. Inyalo bet ni ok iti gi stima nyaka itigo. Ibiro bet ni ok ichiem nyaka ichiem. Koro gik mwachamo pile kata gik mwatiyogo pile ma wadendo ni consumer services or consumer goods kanye midi kete. Emomiyo stima ni achiel kuomgi manyaka sogi ne. Gikone to ni japiny ok omor. Tatemo nyiso japiny ni sirkal timo ang'o manyo pesa. To en ng'ur. To gikone ni kolure gi penjo no bende nyaka wang'iyare ni to uchumi dhi bedo nade kako semede. Uchumi dhi bet matek. Ing'e gimomiyo japiny ong'ek ni uchumi tek kalure gi kodhi nyiepo to bei mar gima dhi nyiewo cha chalo nade. Skari ma dhi nyiewo cha beche pod ni kare. Chak ma dhi nyiewo cha beche pod ni kare. Tang'o momiyo bei bro medre. Bei nyalo medre kalure gi yore mag production kata yore miloso go gimi dhi timo ang'o midhi nyiewo. To gigi loso gi nang'o? Stima en part mar gima wanyiewo e duka nikech joka tiyo gi stima mondo losnwa gik mwa consume kata mwanyiewo e duka. To ng'ato ka ng'ato bro dwaro ni abende ka sirkal osechaja kama tigi miluongo ni shifting of cost kata choro pek. Koro ka producer kata ka ng'ama loso gini osebet gi pek wawacho ni sirkal ose increase gino. Ing'e ni sirkal en pek monene bro bet ni onge. To producer cha bende kosebet gi pek to bro timo gimiluongo ni shifting kata bro chore ir ng'ama tiyo gi product moloso no. Koro tinandi ka gimedo bei to jolos gigi bende dhi medo nwa bei. To kose med bei ikete rak kacha kata kidhi supermarket kata mana duka tibro yudo ka bei otimre nade omedre. Koro kae tiende ne ya sirkal ok bro neno pek. Ng'ama produce gicha cha be ok ne pek. To gikone ni ng'ama owuok modhi manyo ma dwa nyiewo skari akwota ne moro kodiochieng' orumo kata mogo nyaka yud ka bei otimre nade oidho. Koro kalure gi penjo no bei nyaka medre. To ka bei omedre mane piny matek mowuocha. Koro tiende ni piny pod dhi bedo matek ponono ni gikawo step machalo kamano kata ka gidhi mbele magitimre nade magi medo bech stima. To koro chenro mage Masiro